Odi. Hey. Odi sa. Jaduo. Ang'o motimore miloso mana ot? Naloso gamba. Ya, tinde imbi fundi. Osane osiemna. Iriyo na. Ariyo maber sana. To tinde imbi fundi go. Naloso odani, asemanyo ga funde moko ka ayudo to wuonda losona gik moko magala. Ne koro kaka manyo to Koro ne kaka ikwado ot ma serious. Ang'o minyo ot kama? To ngaloso odani mondo nene moro mani, moro ma very adwaro nyisi gimoro achiel wuoyi matin. Anyisi gini. Nyisani. Adwaro nyisi biane bute ka penj nyisi wuoyi matin. Ma gima serious madwaro nyisi ma kopo ni chako ichako. Wanyisi ni ok ibi duogo neno ka ichako iwuok ni gi ot. Adwaro pimo ni fundi ma kaloso ni gimoro to en gadieri. Fundi ma kopo ni ochako ni gero ni gimoro, to chako ni gi strong base, to chako ni gi strong foundation. To kosechako ni gi strong foundation, iwinjo kaka dhumo kisungu mana kama. Anyisi maseber kendo ma gima dwaro anyisi niya, ineno picha mani butani, nyane kaje wuoyi matin. To fundi maneno mana koloso ot ni maber iluonge ni. Anyisi ni fundi moro noloso na od Nyawagire na cha. Fundi maber, fundi maloso ni gimoro gadieri, to kendo kata kionge pesa. En fundi manyalo winji. Jopiny madwaro achaka nyisi jopiny. En mondiso ni od Nyawagire maneno gacha. Mano emoloso od Nyawagire. To kendo ineno kamoro ma ji dhiye, ma ji ne wach ni kia Sarap Jit Angiri kia Mama Choti gi Neri. Mano ene manodhi mogero ot ailano. To fundi ni adwaro nyisi ni ng'e sura ni, ng'e ka wuoyi matin ae weche mang'eny ng'e ka. Ineno dichuogni, en wuoyi ma pod tin, wuoyi maonge weche mang'eny, wuoyi ma mungwana, wuoyi ma kaponi inyiso gimoro, en onyalo loso ni to kendo loso ni gimoro motegno at lowest price. Anyisi ni fundi ni wuoyi matin. Fundi ni iluongo ni Gogo fundi. Gogo fundi. Original. Gogo no to wuod ng'a? Anyisi ni Gogo fundi uyudore mana e Migori County, Suna West ka, mana area moro ni Marindi. To kendo kata kidwaro yude, en oyudore kamoro amora. Marindi mwalo ka. Mana mwalo ka kama chiegni. Jopiny ma serious ni kendo bol kidno piny aler. Mane nyundo. Adwaro nyisi ni kik pona chaka duogo next time ni ayud ka in ng'ama kijana ma pod nengo ne yom kama kijana style mar Gogo fundi. Original. Fundi ma onge weche mang'eny. Fundi ma chako nigi strong base chiko gi high level. Adwaro nyisi ni en fundi ma kata kogero ni kuondegi. Wanyisi ni fundi ma serious. Bega ka fundi ma nyiso loso na Regine koro obedo ka thuol kama. Koro ng'e ka adwaro nyisi to kendo tang' ne jopiny one gima tije Gogo. Anyisi ni koro ineno odni. Anene. Ma ot manyocha Gogo gero. Jaber manade. Ne, gwane wang'i. Wang'i neka. Inene. Dongo ingo na kata. Aya, chaki wa eli bath kaseti gi koni. Ineno bathe koni. Molose miwe mana ni Nyayo Stadium. Ini wacho Nyayo koso White House. Ne bathe ka. Makora dwa tang'oni ni ma to kore wuoyi ma pod tin, wuoyi maloso gimoro ken gadieri iluongo ni Gogo fundi. Original, yani fundi maonge weche mang'eny. Fundi ma kopo ni chako. Wuoyi matin anyisi ni ok ichak iidh bathe ka. Aya koro ng'i ka. Aya ng'i ka. Nanyisi ni gichake strong base. Koro, wage msimo ka imiya namba ne. Kuong ng'i ka. Pod alero ni, in mano koka elo ni mana bath kaset namba 2. Adwaro chako elo ni namba 3. Aya koro neka. Ineno ka wuoyi matin. Ma iluongo ni ma ot manyocha Gogo gero. Aya koro ng'i ka.
Neka. To ng'ani ere kaka nyalo yude taneno koloso ot maber. Ere kaka nyalo yude dongo ningi miya namba ne. Kanye kama kelie. Kanye kama dwaro kelie. Nikech ado ka ichandori ma serious o. Wan jodongo koro ine funde mayudo to loso na gik moko magala gala. Aya koro ng'ika. Ineno odni? Ma kaka ineneni. Ma ot manyocha gogo fundi ogero. Wuoyi ma pod onge weche mang'eny. Ing'eni gogo fundi ema ne wang' kendo nyiso ni gogo fundi nogolo ji e traditional Africa to kelo wa e modern Africa. Wang' ni kiseneno ng'ama anyisi ni gogo fundi nogolo e ndalo moko maneno no wabede od lum. Od lum traditional machon. Traditional machon. Mago nogolo wa. Ma sani omiyo jo America no recommend kaka fundi maduong' e Kenya ka to kendo e Africa. Iwinjo gino we mati. Awinji koro gam sim. Anyisi namba gogo fundi. Ochakore gi 07 07. Ineno namba mwandiko ni piny kanyo no. Idhi neno namba moro mondikore ka piny kanyo. Ochakore gi 07 to rumo gi 27. Dongo nigi ndik na kodoka. Ingo ninga ndiki bato ninga chaka konye jopiny ma kia gima timo. Anyisi ni wang' ni yier. Ogochun. Aneno ka jopiny wadwaro nyisi ni gogo fundi en fundi mabonge weche mang'eny, fundi ma kopono biro to loso gimoro ma fine. Allo. Iriyo nang'o? Iriyo maber. Ma iwuoyo gi tabule. Aton tabule. Kata keri nyalo luongo kata ni nyawagiro. Jaduong' moro omiya namba ni kae kaka fundi maber maloso udi. To nadwa ni losna oda moro kae. Yani ere kaka wanyalo romo ikna oda moro kae. Ma ng'ad gino. Gogo fundi en fundi ma ang' no gochni. Anyisi ni kata an gochna gumoro sa achiel. Paro ne anyisi we matinia. Ineno gogo fundi ni en ng'at mok par ni gima onego tim. Kendo en ong'eyo nyaka level ma kong'e ni level ma ot onego bede ot ma high standard. Wanyisi ni kata ineno kuonde machandi ok chak bag. Anyisi ni aya koro ne ka mogik. Ne ka koro gichako strong base. Ineno ka jogo nochako strong base to kendo kaminano ne gitime strong base. Wanyisi ni bi kamoro ni Marindi Pef ibro neno kogerore ma serious. Marindi Pef kae. Ibro neno kogerore ma serious. Kendo chak ng'ika. Ineno bathe ka. Ma ot ma yocha gigera gera kia yo Nairobi kocha. Donge maneno ka chal ka kuma dong ma Kenya Relief mogero kae. Original. Anyisi ni wang' ni jopiny joma dwaro gedo kendo kidwaro fundi ma serious wanyisi ni tem matek imany gogo fundi yudore Migori County to kendo yudore Kenya to the world. After Kenya to the world wanyisi ni ng'ano yudore Kenya to Africa. Wang' manyien abro nyisi kendo